Nyakwa Ramogi jongo chopo kanyo saa 7 mar odiechieng' erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi. Eneno weche manyien mag Migago mwaikoni lak sechegi. Waikoni weche mathoth ahinya to odiechieng' ma kawuono ma en chieng' wuok tich tarik 15 dwe mar achiel higa mar 2024. Odiechieng' ma bende jopuonjre manotimo penj mar klas 8 mano KCPE ma higa mar 2023 giduto kata karom gi moheo milion 1.4 gichako donjo e klas 9 e skunde mopogore opogore e pacho kae. Mage moko kuom weche ma bende waluonu machiegni e pacho kae, moriwo weche mag siasa kaachiel kod weche matimore e sirikal mamalo kod mago matimore e sirikal mag counties magwa. Ka kamano to magi e thuond weche ma omiyo pek. Chenro mar rwako jopuonjre e klas 9 ochakore ayanga e skunde e kinde mang'ur pod nitie ewi midhiero mokwako ofuku jonyuol to kod rem ma skunde ni godo. In politics, there is no permanent enemy and permanent friends. What is important is interest. And now he has come here because of the interest of the county. Senator Makakamega, Boni Aluale, kod jalupo gai mar ODM, Wycliffe Oparanya, owinjore mar tiyo kanyakla. The strength of the El Nino phenomenon this time is such that it is strong enough to keep the season up to end of January. Jokor chal mar kor luasi wacho ni jo Kenya nyaka med kao motegno milome mayango ni koth podi nitie mapek e moko kuom gwenge mag Kenya. Nyakwa Ramogi jwang machiegni inyalo tudri koda kindiko nako kale namba mar ote machuok 33600 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudo wa live Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda ko kale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui marwa mar X ibiro yuda @JoyceOdur_ machiegni. Jakom riwruok mar okinde pachoka LSK Eric Theuri onyiso jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo pedne duol mar JSC neno ewi jong'ada bura ma olieko nigi mibadhi ma ok loso mana e galamoro. Okang' makama biro tok jalup jatenda Kenya lando ni en gi neno moromo mar mibadhi ne jang'ad bura Esther Maina, neno mowacho ni obiro chwalo ne duol mar JSC chieng' tich ang'wen mar jumani. In this dispensation, you still have challenges with dealing with the old culture of impunity. You remember when the president came in, one of the things which he said is that he will have a largely independent police unit, that the police would not be used to settle political scores and other institutions of government. But we have gone back there. If you remember how the Mandamanos were handled, you see an attempt to encroach, seriously encroach into the independence of the judiciary. I've heard the sentiments that were made by the deputy president, and I thought to myself, I mean, if you have evidence of corruption against a particular judge, no, you just present it to the Judicial Service Commission. You do not need to, go and make public pronouncements. But let us wait for that and see what happens and the substance of those allegations. Ogai mar Azimio Raila Odinga koro seyo sirikal mar Kenya Kwanza kuom ketho uchumi mapachoka kokalo e telo maracha. Koloso kawuono e kinde romo mar sumo paro e alap ma Malaba, Raila wacho ni usuru mijuogo jo Kenya koro heo kata osara to ma ikelo kod mibadhi motimo newa e sirikal. Raila bende ochwalo ng'ur e wi trela madongo mosekawo ndalo 3 e apaya mar Northern Corridor, gino mowacho ni rocho uchumi mag gwenge mani alwora mar Nam Lolwe, moriwo pinje kaka Uganda, Rwanda, Burundi, DR Congo kod South Sudan. Ushuru kila siku. Ushuru umeongeza mpaka imefika mahali sasa tunasema uchukua mshahara ni wache mimi ushuru. Maanake ushuru umekuwa kubwa kuliko mshahara. Si ushuru umekuwa kubwa kuliko mshahara. Na kuna mahali wanaenda hiyo hakuna mahali inaenda. Hiyo pesa inaenda kutoka mfuko ya watu binafsi.
ufisadi imezidi. Uchumi hawezi kuendelea kama wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya kazi hawafanyi kazi sawa sawa. Tumekuja hapa ni mpaka. Tumekuja na chopa. Ukiangalia ile mstari ya malori kutoka pale mpaka kule ni makilomita zingapi? Lori inaweza kulala hapa siku 3, sio? Hiyo ni uchumi gani hiyo? Si mimi nilipokuwa waziri mkuu nilikuja hapa. Nikakaa mpaka nikatatua hiyo maneno. Si nimerudia namna hiyo? Hii sasa uchumi gani ambao ni? Uchumi inaathirika upande ile ya Uganda, kule Rwanda, kule DRC, kule Sudan Kusini kwa sababu ya haya hapa. Senator Makakamega Boni Aluale kod mane en Governor Makono Wycliffe Oparanya obolo piny pogruok mosebedo e kindgi kendo yie tiyo kanyakla ka ging'iyo yiero maduong' mar 2027. Jotelogo makinde mokalo ne opiem e laro kom Governor Makakamega oyiere mar tiyo kanyakla ka Oparanya okoni obiro siro Aluale e laro kom Governor e higa mar 2027. Aluale mane oyier kod kaka senator gi otiko mar UDA okoni winjruok margi kod Oparanya ma en ja ODM en mar jiwo dongruok ma Kakamega kendo riwo wi oganda Makono. In politics, there is no permanent enemy and permanent friends. What is important is interest. And now he has come here because of the interest of the county and his personal interest. He has officially come to announce that he wants to stand for governorship 2027. And is of course seeking for my support as a senior member of this community. We have discussed at length what he's supposed to do, and the fact that he's in another coalition, I'm in another coalition, we must reach somewhere where we have to reconcile and see the way forward. My community, they've asked me to come and ask Governor Oparanya for his support. And we have also assured him that within my community of Idaho and Isoha and the influence, however little I have outside my community to extend to the entire county, we have invited Governor Oparanya to stand tall and to realize that now he is at the forefront in this county as far as positioning in the national government is concerned. So we are encouraging Governor Oparanya in 2027 not to aim low, to aim high. And we are prepared to support him. We must collectively bring our ideas and our ideologies together and get a common ground which can bring or yield a result for our people in terms of development. Therefore, I support our leaders to talk to each other, to reason together, irrespective of the political divide. Oganda mapachoka okwa mondo beda kicha kaluore gi kod El Nino mapodi geno chwe mare e kor gwenge mapachokae. Dul makoro chal mar kor luasi wacho ni podi gi chung kar tiengi kaluore gi milome mane gi chiwo mar koth. Dul makoro chal mar kor luasi wacho ni koth mane oneno e odira mokalo bende ne ochwal gi yamo mapek e Indian Ocean. Sharon Ong'ao gi mathoth. Ok jathorne e dwe mokwongo mar higa ka higa. To e higa ni chal mar kor luasi opogore. Koth mane ochako chwe dwe mar 10 mar higa mokalo mane nego bed ni rumo dwe mar 12 mar higa mokalo pod dhi mbele. The season for the year 2023 for the short rains is influenced by the El Nino phenomenon, and the strength of the El Nino phenomenon this time is such that it is strong enough to keep the season up to end of January. Bad Migago makoro chal mar kor luasi wacho ni koth mapek mosebedo kanene kor gwenge mapachoka kopogore gi gwenge mag nyandwat ma ugwe. En koth mane ochako e dwe mar 10 mar higa mokalo. Kata kamano, pek mar koth mane oneno ndalo 2 mokalo en kaluore gi yamo mapek e nam ataro ma Indian Ocean. On Friday, we had this
cyclone that we've been observing over the Indian Ocean. And it kind of made a sudden move and caused the kind of rainfall that we have received all over the country. It's been named Belal, Cyclone Belal. So that happening when the season is already ongoing is likely to cause what we have already experienced. And it's unfortunate that we have reports of lives that have been lost through this. Koth podigeno chwe mare e pacho kae. Gino maduol mochung'ne koro chal mar kor lwasi wacho ni ber gi pith. Duol no jiwo jopur mondo ikre ne pidho cham motelo ne koth migeno chwe mare e dwe mar adek mar higane. And those who cared to sow something like maize, and not just people, even for livestock, even wildlife, I think there is something positive about that. Problems arise over the areas that are normally referred to as agricultural grounds, especially those areas that are very, very steep. Kaluwore gi milome mar chal mar kor lwasi manochiw juma mokalo, koth pod igeno chwe mare e gwenge kaka milambo mar hoho mar Okak, gwenge mag nyandwat mar Kenya, kaachiel kod ugwe. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. E odiechieng'ni mar rwako jopuonjre e skunde sekondar, ywak osebedo makagi kacha kuom jonyuol kod skunde. Kata kamano, chenrono to ok ochung'. Wadhi achiel kachiel nyaka Homa Bay mar winjo wach kowuok kuom Ali Abich ma osebedo kaluwo kaka irwako jopuonjre e skul. Ali Abich, ageno ni dhi maber nyaka sani e kaunti ma Homa Bay. Nyalo mana nyisowa ni intiere skul mane to chenro mar rwako jo form 1 ochopo kanye gi sani, Abich? Joyce manaka kiwacho no endo chenro mar rwako jopuonjre manotimo penj mar klas 8 KCP ga mokalo ne ochakore kawuono e skunde mopogore opogore pacho kaendi, kendo are okinyi ma kawuono wasebedo ka wuotho moko kuom skunde mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi kwang'iyo kaka chenro mar rwako jopuonjre form 1 dhi nyime, kendo kaka nyalo neno picha mabiro kachiel en wantiere skund nyiri ma Ogande mantiere sub county ma Homa Bay kaendi, kama kaka nyalo neno jonyuol opong'o skul kaendi gi chenro mar rwako nyithindgi form 1 bang' kane oseluongi e skul kaendi, kendo en chenro manochakore okinyi ma kawuono, kendo nyaka sani pod jonyuol ogo tach kaendi ka giluwo gigo eko moketi mondo me rwak nyithindgi e skul kaendi. Bende kaendi aneno ka thoth jonyuol ni kaendi gi gigo eko madwarore mondo bed ni rwako nyithindo e form 1 kama koro gichako somo manyien secondary school bang' kane gisetieko penj mar klas 8 mane gitimo higa mokalo. Joyce, mor mara en mar bedo kod chief principal ma Ogande Girls kaendi, Madam Jennifer Otolo, modaloso godo kalwa kod chenro mar rwako jopuonjre manochakore okinyi ma kawuono, kendo pod dhi nyime nyaka sani kaka nyalo neno pichni mag achiel kachiel en ni jonyuol okelo nyithindgi kaendi, kendo pod gidhi nyime kod rwako nyithindgi e skul kaendi. Madam, in achiel kachiel Ramogi TV, ng'iswa ni to chenro mar rwako jopuonjre skul kaendi dhi nade, to nochakore sani to bende neno ka odhi e yo makare mondo mi jonyuol mokelo nyithindgi kaendi orwak nyithindo e yo makare e skul kaendi machiegni? Erokamano ahinya. An iluonga ni Dr. Jennifer Otolo. Chenro ni ochakre gokinyi kar 11 ma jonyuol nobiro chon. Nyaka sani waseyrwako nyithindo 350 to gibedo gi nafas mar donjo, kendo watemo luwo chik kaka sirikal wacho, to kwaneno pek ma ahinya. Pek mwaneno, jonyuol moko ng'enygi gin gi shida mar school fees, kendo nyithindo moko be warwako ma gi shida, kaka kes mane wasewacho ni, kendo ma waseyudo mag nyithindo ma moko odak gi daigi to gitimo maber kendo gitiyo matek, to lakini ok ginyal yudo fees makelogi. To koro kaka nyithindo man nidigo, man gi dwarogo, ne watemo kendo wakawogi akawa niwach koro onge gima wanyalo timo. Wa expect nyithindo mang'eny kabisa, ma pod wabo bedo gi challenge mwan go gin classes, wan gi kar nindo bende, to mago wabro loso kaka wadhi.
Wacho midhiero ma samoro neno e rwako nyithindo ka ng'eni skul mogande kandi sirkal nomiyo nyithindo maro mana tin nyalo paro ni wan ng'eyo ni nitie kata jopuonjre moko ma samoro ne ok oyudo thuolo mondo luongi skul kato gibiro kwayo thuolo mar skul ko ng'eni ere ka kodwa neno ni jopuonjre ma donjo kata ging'eny ka giwacho ni oyudo lwasi makare kuonde mag nindo kaachiel kod kuonde mag somo ma samoro bedo kod challenges kaluwore kod namba mang'eny mag jopuonjre morwako. Erokamano ahinya. Sirkal nomiyowa nyithindo 527 to ema ng'enygi osebiro kawuono ni. Waseyudo nyithindo 350 mano kochopo dhiambo to ang'e ni dhi donjo kata 100. Joma kwayo osebedo mang'eny kabisa. Ni kuop kata mjumbe ma area ni. Gimotemo kabisa en somo ma nyithindo mayuo gi nyiri. Koro mjumbe dwaro ga ni nyithindo manyiri moa area ni biro kaendigo. Ne giyudo mang'eny to kendo no promise wa gimomiyo wach no okawo nyithindo moromo classes 4. Kendo no promise wa no dhi obro konyowa mondo wager classes ni nyithindego. Kendo nyaka kuma gininde. Wago nero kamano nwach higa mokalo ne wan gi shida no to nogeronwa dormitory. Nokonyowa mok ogeronwa dormitory. Nyocha wasekwaye bende ni wan gi shida no nwach jokwayo chiegni 600 jominthindo mano chiegni 600 kende ka ok wakelo mjumbe mar klas 4 go. Koro request kende chiegni 900. Madam Kapokawe wang'e ni nitie migawo mar somo kinde mane lando duoko mag penj ma klas 8 ne giwacho ni nitie kata jopuonjre moko mane penj obayo to nyalo dhi nyime kod jonje form 1. Ka ng'eni kes ma kamano be seyudo skunde kaendi. Cases ma kamano be waseyudo. To lakini wakawo gi akawa. To koro kopogre gi classes kata gi kar nindo wan gi shida kendo kaka otendni wan gi shida gi kombe nyaka gi lockers. Koro kanyo be wakwayo ni kantie kaka wanyalo yudo kony to konywa nwach nyathi ka dwa somo wach nyithindo moko biro kama yuak kabisa. Koro tami kaka bende iduokgi. Erokamano ahinya. Joyce mopore kod japuonj maduong' e skul sekondar ma ogande kaendi bende an kod director mochune chenro mag somo migawo mar somo e sub county ma Homa Bay kaendi. Madam skunde mantie sub county ma Homa Bay kaendi chalo nade kaluwore kod wach mar rwako nyithinde form 1 nikech ang'eni isebedo kiluorori kendo ing'eyo kaka chenro dhi nyime. Chenro chalo nade skunde ma sekondar mantiere sub county ma Homa Bay kaendi. Nyinga iluongo ni Ziada Osano. Antiere luorruok kang'iyo kaka nyithindwa donjo e skunde magwa e Homa Bay Town sub county ka. So far sama wachope sani ni nyithindo osedonjo e skunde wagi kar rombgi. Gisedonjo mang'eny ka kuonde masewuothe Homa Bay High School Ogande Girls kama antiere sani ni to kod skunde mamoko. Gisedonjo kar kwandgi to kendo pod gidonjo. Gima dahero mondo awach ne jopiny en ni wan kaka jochung' somo jumani te wayawo mondo nyithindo donje skul. Waduto wang'eyo ni ma e klas mane mogik mane otimo penj mar klas 8 aeto koro wadonje CBC. Koro ne jonyuol waneuru ni wakelo nyithindwa e skul kuom thuolo moyaw mar jumani ma wakelo gi e skul ni. Wane ni nyithindwa odonje skul kendo orwakgi mondo giyud somo kaka owinjore nikech somo mar secondary mana kaka wasebedo kwa wacho pile en somo manono. Wadwaro ni nyithindwa te odonje skul gimiluongo ni 100% transition. Madam Director, ang'eyo ni sani koro ung'iyo kaka nyithindo donjo e skul to ere chenro museketo mar neno ni jopuonjre te manotimo penj mar klas 8 odonjo e skunde mag sekondar maonge madong' ndalo kata achiel kaluwore kod chik mane sirkal nokelo ni japuonjre moro amora motimo penj mar klas 8 dhi nyime gi sombe e form 1 ma ok ong'e max manoyudo. Chenro mane museketo mar neno ni onge japuonjre modong' pacho ma ok odonjo e form 1. Waseketo chenro mong'ith ahinya mondo wane ni nyithindo te odonjo e skul. Wamiyo gi thuolo ma jumani mondo gidonji. Ka jumani rumo to koro wachako tiyo gi National Government Administration Officers kumoting'o chiefe wa ka watudore kod DCs magwa
mondo wawuoth e gwenge kendo wawuoth e mier wane ni nyithindo mage mapod odong' mapok odonjo e skul wabro gologi oko mondo wane ni waterogi e skul. Koro wakwayo jonyuol ni kik bed ni nyathi moro pod waling godo dala e thuolo mowe mar jumani ma nyithindo donjo e skul. Waketgi gidonjo e skul, kik irit mondo ofisa mar sirikal obi omany nyathi mapod odong' e dhot ni lingi nyathi dala. Kata mane ok otimo penj ma klas 8 nusewinjo ka jachung' somo maduong' ma en Machogu wachonwa ni mondo watergi e skul. Gibro neno kaka gitimo penj mbele miluongo ni transition exam kapok gitimo penj ma klas 12 kata gin wamanyogi mondo gidonje e skul. Kuom thuolo mantiere Ogandi Girls ka waseneno 2 mobiro kendo skunde mamoko bende ang'e ni gisedhiye. Joyce Duor mano ne wana twak achiel kod telo mar director mar weche mag somo e county sub county Mobe kandi kod chief principal skul Njeri Mogande kande kama wang'iyo kaka chenro mar rwako jopuonjre e form 1 dhi nyime skunde mopogore kendo winjo pek ma kwako chenro ne ka winjo ka madam wacho ni chenro mag rwako jopuonjre form 1 skul kandi dhi nyime yo makare ka doko ni giywago midhiro moko ma samoro nyalo biro kwako skul kalwe kod kwan jopuonjre mathoth mokalo mabiro donjo e skul kandi ka bende pod wabiro dhi nyime kod ng'e ni to chenro mar rwako jopuonjre form 1 e skunde mopogore Mobe kandi chalo nade to en ywak mane ma jonyuol kaachiel kod jopuonj ni godo e chenro masani kod dhi nyime pacho ka mangima mar neno ni jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo odhi nyime kod chenro mag sombgi e skunde ma sekondar mopogore manoluongi e pacho kaendi. Joyce. Erokamano ahinya Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay. Med mana luonwa chenro makamano mano mar rwako jopuonjre skunde mag sekondar e kaunti ma Homa Bay kono kalure ni wabo yudo weche mathoth e weche manyien mamoko mag odiochienga makawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' nyisi ni chenro mar rwako jopuonjre e skunde sekondari dhi nyime e gwenge mathurka. E buore Nairobi jonyuol ochwalo nyithindo e skunde manyocho luongie. Watudore gi Judith Omondi achiel kachiel mondo lernwa kuonde ma osewuothe kendo yango kaka chenro no itayo. Judith, iriyo nade e kaunti ma Nairobi odiochieng' makawuono? Inyalo nyisowa ni isewuothe skunde kaka mage to sani intiere kanye? To chenro mar rwako jopuonjre e klas 9 dhi nade kama intiere gi sani? Judith. Erokamano Joyce, mana kaka isewache chakre okinyi asebedo ka wuotho e skunde mantiere kaunti ni ma Nairobi mar neno ni chenro mar rwako jopuonjre madonjo e klas 9 kata mana form 1 e okang' mogik ma piny Kenya chwalo e somo mar 844 dhi nade kaunti ni ma Nairobi kaachiel gi counties ma bende okiewo gi Nairobi mano Kiambu kod mamoko. Nyaka sani antiere skund jawuoyi ma Lenana kendo kinyalo ng'iyo mana toka kae layi ok duong' ahinya ma en achiel kuom halls kata ot maduong' mane jonyuol tiyo e rwako nyithindgi kendo nitie mesni mopogore opogore miwuothie ka. To nyaka sani waneno ni en saa 7 mar odiochieng'. Kwan jonyuol mantie skund ni Joyce ok ng'eny ahinya kendo wasetwak ma ok achinye kamera kod jalup japuonj maduong' mar skund ni ma okonowa ni ne gichako chenro mag rwako jopuonjre e skund ni kar saa 11 mar okinyi kendo ka gik saa 12 ne giserwako jopuonjre maromo 85. Nyaka sani mohewo jopuonjre 300 oserwako e skund ni mar chako somo margi. Mak mana ni higani skunde mathoth ne wasewuothie Joyce en ni oket jopuonjre okenge mopogore opogore. Nitie madonjo odiochieng' mokwongo, nitie madonjo odiochieng' mar ariyo kae to kaluwore gi chik mar sirikal mar keto japuonjre ka japuonjre e lai mar mbui mano miluongo ni NEMIS ma japuonjre ka japuonjre nyaka ketie mondo mi sirikal oyud kinde mayot mar chwalo omenda mar somo ne jopuonjre duto mantiere skunde piny owacho. Skund ni eki oseloso chenro makare kendo mesa ka mesa nitie kaka opoggi mondo mi japuonjre ka japuonjre oyud thuolo mar timo ndikruok mar bedo jakanyo e NEMIS kata mana ndikruok mar sirikal e lai manyasani ma bende itiyo godo kod sirikal e chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag skul. Motelo ne biro Relana skul kae Joyce, mana kaka nasekoni asewuotho e skunde moko kapok abiro kae ne antiere Boy Girls mantiere Kibra kocha kendo bende wasewuotho kanyo wasetwako japuonj maduong' makoni odiochieng' ma kawuono gi geto rwako jopuonjre 500 to kane ukono kwa biro kae ne geto rwako mohewo jopuonjre 400. Gino ma japuonj maduong' ma Boy Girls kono wacho en ni king'iyo higani gi higni ma okalo ma gisebedo ka girwako jopuonjre e skunde, higani kwano medore kabisa mag jopuonjre madonjo ahinya to nikech piny Kenya goyo lai kendo wuokie 844 kadonjo e CBC. Koro nyaka sani gin gi kwan mathoth mag jopuonjre modonjo mariwore kod klas 9 kata mana form 1. To gino magisetemo kaka skul en ni gimedo kwan mar klase, gimedo kwan mar kuonde nindo kata mana dormitories mondo mi nyithindo duto moriwore kod skund no yud thuolo mar yudo klase magisome mondo yud
kar nindo moromogi. Mak mana ni mae pod giywak ni pod okoro mana kaka sewinjo ka bende nyawadwa Ali Abich wacho koya e skund nyiri ma ogande. Jopuonje mathoth mwasetwak godo dichieng' ma kawuono wacho ni kwan mar klese kaachiel gi kwan mar dormitories ma gin godo oko chutho ok rom jopuonjre mag klas 9 kata jo form 1 madonjo. Mak mana ni gin gi geno nikech from next year wageno ni nitiere jo form 4 madhi wuok, to nikech 844 iyweyo kadhi. Koro klese moko nyalo dong' thuolo, kendo gin gi geno ni jopuonjre duto ma osebedo ka donjo biro yudo thuolo mar timo somo makare, kendo gima gikwayo maduong' kowuok kuom piny owacho kata mana migawo mar somo en ni mondo medgi kwan mar jopuonje ma biro tayo tiegruok ne jopuonjre gi, nikech koro kwan gi ni malo, kendo piny Kenya temo mondo mi jopuonjre duto mancha kamoro inyalo weno oko ka ji donje CBC mondo mi odonji e skul. Bende Joyce osetemo wuotho watemo limo kata mana skunde ma ok gin national kopogore kuma wantie ma en Lenana kae e skunde mag counties. Mabende jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo nyicho koni jopuonjre maromo 2,000 manyicha ok otimo penj ibiro keti mondo mi oriwre gi skunde gi. Hie to nyaka sani pok wanene e kaunti ma Nairobi kae kumoro amora ma jopuonjre gi oselimo. Mak mana ni nyaka sani bang' twak gi japuonj maduong' ma Lenana kae wabiro wuok ka mondo wadhi e skunde nyiri ma State House Girls, kuma bende igeno ni jagoro mongirore e migawo mar somo Bilo Kipsang dhi limo odiochieng' ma kawuono ni. Kamoro nyalo bedo ni skunde mamoko mwadhi limo odiochieng' ma kawuono biro yudo jopuonjre ma bende nyicho kotimo penj to geto donjo e skunde mag sekondar e klas no mar 9. Joyce. Erokamano ahinya Judith Omondi ka intiere skunda yawuoyi mano ma Lenana mayudore e kaunti ma Nairobi. Ka ng'e ni biro miyo weche mathoth kotudore kod jopuonjre donjo e klas 9 e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yoyo mokwongo e weche manyien mag Migago. Amudho pi matin aduogo gi mamoko. Kik idhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akoyi ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surabaya. Lony
tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Machiegni kendo chenro mar rwako jopuonjre klas 9 dhi mbele e skunde mopogore opogore e kaunti ma Nandi ka skund yawuoyi ma Kapsabet oyudo kwan mamalo mar jopuonjre higani. Kaluwore kod japuonj maduong' mar skundno Kipchumba Maiyo, jopuonjre mohewo 600 igeno ni biro riwore kod skundno e klas 9. Maiyo owacho ni atamalo 90 mar jopuonjrego osechopo e skul kanyo kendo chenro mar rwakogi dhi mbele maber maonge chochni mora mora. We are grateful this morning, as early as 3 a.m. Our students in Form 1 who are actually supposed to be around over 600 who have reported. They came very early in the morning, and by now, as you can see, the environment and the compound, it has over 500 students who have reported, basically. The process is very smooth. The parents have been assisted, and we are seeing them. They are very anxious to have their sons in the school, and we are very happy. So far, every process is good enough. Basically, we have seen most of them with their small challenges and have been sorted. Nimefika hapa 5. The process is okay. They are very orderly. Yeah, and I'm happy to be a parent here. Nimetoka Kajiado, Kitengela. Nililete kijana yangu ameweza kupata hii shule ya Kapsabet High School. Niliweza kufika hapa asubuhi sana, saa 12 asubuhi. Na hali vile hivyo iko mzuri. Inaelekea vizuri, process iko vizuri, walimu wamejiandaa kukaribisha watoto. Na natumai wakati wote sasa mimi ndaweza kumaliziwa niweze kuondoka. Ten kanisa mar Lord's Last Church kata Ramogi Kabade Mabondo ochako gucho menda mar basari mar konyo jopuonjre ma ochando. Coordinator mar kanisa no Nyakun Akumu olero ni okang' makamano gi kao mar dino fuok mantiere mar omenda ne jonyuol matemo chwalo somb nyithindgi. Chenro makamano gitayo e bedegi ma ok tin ne 10 ka chakruok mare en diocese Mabondo. Wandiko negi check mawatero e secondary schools kun magisomego. Mano me wabiro ka kendo wakwayo nyithiwa duto mondo osom motegno ka ging'eyo ni kinde mabiro somo ema biro gologi oko. Check machiwo kawuono ni ma era nyisi mana machakogo, ma ichakoga chaka tich, ok en giko mar wuoth. Bang' mano higa manyien be wabiro timo gima chalo kama. Ka Nyasaye olochonwa kata koro higa ni kapok oromo dwe mar 11 wabende wabiro timo gima chalo kama mondo nyithiwa oyud kaka somo. Wakwayo well-wishers kata non-governmental kata ng'ata maneno ni gima timoni ber kunyalo supportwa gima timoni. Wan jonyuol makinyal. Koro agomone erokamano ni kanisa marwa mwaleme ni jotende kuom nye biro gi paro maber kama mar konyo. Gima gimiyowa no wago erokamano. Ta wakwaya kwaya ni mondo jok manyalo biro manyalo kete gimori ya gulu ka mondo mi okonywa mondo okaw nyithindo mang'eny nikech nyithindo modong' ng'eny kabisa madwaro kony. Nyocha wagombo gani mondo wayudie kata ng'ama nyalo konyowa kata gi siling 1,000. To kanisa oyie bokawnwa nyithindo achiel kuom kanisa i Bondo Diocese. Koro ago erokamano maduong'. To wakwayo ne well wishers to gi government ka ginyalo konyowa mondo gimednwa gimoro e pesa momiwa ni mondo nyithindo mang'eny oyud kaka nyalo somo.
Jopuonjre 923 e kaunti ma Kwale mariwore kod skunde madongo motis ni National Schools e klas 9 oyudo sir mar somo kokalo chenro mar elimu ni sasa mar 10 kaunti Kwale. Jopuonjrego mawuok e wards 17 mag kaunti no oyudo sir mar omenda $35 million. Koloso e kinde pogo checks mag omenda go, Governor Fatuma Chani ochiwo siem mager ne jogo mochung' ne chenro mar pogo basari no mondo kik gibed gi akweda mora mora kendo giketi ong'ala manyime nyithindo mawuok e familia mochando. Ni kwamba gavana atawasili tuweze kuonyesha bashasha nyusoni, tuanaingia pale Dr. Agri aweze kuongea kwa niaba tuweze kukutana wodi zetu 17 kwa total. Baada ya siku ya leo tutakuwa tumelipia watoto wa National School $1,047,648,791 kati ya zile $500,000. Kwa sababu nimepata msaada, maana ilikuwa silali kabisa, sina hata shilingi ndani ya nyumba. Nasema mtoto wangu ile atasoma, lakini nashukuru sana mtoto wangu amechukuliwa yoenda Matuga, natoa shukrani sana. Hii ni privilege kwa sababu Fatuma Chani ametusaidia. Hatukuwa na uwezo wa kulipa school fees, but ametusaidia kulipa hiyo pesa. Tuko na furaha. Leo Jumapili mimi nilikuwa niwe kanisani, lakini tumecancel, tumekuja hapa ili nyinyi mfaidike. Ninavunja moyo leo umekuja kupa national check hapa. Upo 45 uende shuleni, kesho waje na D. Gloria Adhiambo japuonjre manyako ma nyocha oluongi e skul ya wuoyi malenana to giko orwaki e skul nyiri mang'iya oyudo sir kowuok kuom japuonjre mane osomo e skul primary manyal Gunga. Jopuonjrego ne oriwo lwedo mar siro Gloria bang' yangore ni ne otemo maber kata ne otimo maber e duoko mar penj mar klas 8 kendo yudo thuolo e National School. Gloria owuon orwako sir makamano ma okoni dhi chwalo sombe nyime ka bende omedo kwayo sir kowuok kuom ji mamoko ma ochunygi ng'won. Kae kakokil mokwongo, an a former student mar Nyalgunga Primary School. To story mar Gloria Adhiambo no mako chunya maneno ni kawaweya hard work moseketo e sombe to kwa supporte to mano dhi kanono. Gigo midwaro ma gin kaka uniforms gi gik mamiyo idonje school biro about to 19,000. Gik matindo tindo moripo bedo notiyogo kien biro about 20,000. To kanyakla fidu to midwaro kuome first year gin gik moko mabiro about 68,000. Mae momiyo akwayo area MCA, akwayo area MP, akwayo the woman representative ma Siaya County, this being a girl child oripibed mbele, akwayo siep na Bob Agri Orenga ng'eni bro konyo Gloria gi jogo duto gosiepe duto mosome school ka. Yan ka kokalo kuom jatelo marwa wakili Victor Oduol mabendo paro ni oduog chien mondo konya kalure ne achiel kuom jok manosomo e school ni igni moko mokalo go. To akwayo jowete ne kod jo Kenya mondo konya. E odiochieng' ma kawuono ni ma jopuonjre mag klas 9 donjo e Yanga School, moko kuom skunde mag sekondar ma Mombasa koni giyudo kwan mathoth mag jopuonjre madwa donjo e skunde mane ok oluongie. Moko kuom jonyuol mane walosogo koni gikawo okang' mar manyo skunde mag sekondar mantiere machiegni kod kuonde magidakie mar duoko chien garama mar tero nyithindo e skunde mane oluongie to nitiere kuonde maboyo. Giywak ni nengo mani malo mag uniform kaachiel kod school fees kidek mono thoth jonyuol tero jopuonjre e sikul e odiochieng' ma kawuono ni ma jo klas 9 yawe skul. Ka bende ging'ur ni moko kuom sikunde ok oikore mar kawo jopuonjre mane ok giluongo. Idadi ya wanafunzi ni wengi, lakini kutokana na hali ya uchumi ndio bado sasa hivi watoto wengi wako nyumbani kutokana na hali na hii January vile hali ilivyo ngumu. Kwa hivyo watoto watajoin, lakini bado watoto wengi bado wako nyumbani kusema la ukweli. Hali ya uchumi ni ngumu hapa kwetu, ni ngumu sana.
mapato iko chini, majukumu ni nyingi, na sasa watoto kusoma ni lazima. Sasa ndio watu tunahangaika, tunajikakamua ili hakikishe mtoto ameingia shule. We are overwhelmed with the numbers. We only have four rooms for the form ones. So we are trying to see how possible it is to accommodate the 357. Yeah, but we have started. We'll see whether we are going to make it to 357 or whether all of them are going to turn up. Jokanyo mag riwruok jopuonj mag sekondari Kupet okuongo kweth moko matimo rocho lokruoge mag riwruok mar Kupetno. Riwruogno okoni temo mar tego chike matayo riwruogno en okang' makare ni mar biro medo bero lwasi mar kanyaklano. But this is something that is going to elicit so much emotion. A lot of a few people may act aggressively, and what is required at this moment is for us to be patient, give each of us time to provide options from which we can select the best options that can enable us to review the Constitution. In such kind of an issue that can generate a dispute, let us separate our positions from interests as we make a constitution that is going to serve the needs of teachers. Mogo kum jodaka mabo basi e kaunti makisi obago ng'anyo mar seyo jaod bura ma Mugirango South Silvanus Osoro kendo sundo ni kaune okang' mar chik e witulo manyocha omuoch e gwenge ma Nyakembene. Gigolo ywak bang' hinyruok manyocha otimore ne moko kuom jotije kaunti makisi kod jopiny mamoko. Ne otelnegi gi MCAs moko e sundo meko mar Osoro. Ma timore ka jatend migawo mar omenda jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende osechako chenro mar temo riwo wi jotelo ariyogo kanyakla. Jopiny makar chung' od bura ma Kikuyu dwani jaod bura margi Kimani Ichung'wah oger manyien tesendo bila ma Kikuyu mane oger e kinde loch jowagunda. Jokanyogo ma ochung' ne arita e kinde oganda owacho magi e kinde dhialo apisa mosetimo tich mong'ith e jiwo arita. Bende gidwaro mondo Kimani Ichung'wah oger ne apisa mag obila ma Kikuyu ute dak manyien ka gikoni ute ma apisas go dakie gi sani richo. Jalup County Commissioner ma Kikuyu Charles Laboso okoni agulu mar dongruok kuonde chung' od bura NGCDF owinjo ket tenge omenda mar gero tesendo bila kaka yor medo gi mijing'o mar tich ka okoni ma biro jiwo arita e gwengego. Wale ambao wanahusika na mijengo ya police station watujengee hii polisi yetu ya Kikuyu modern, kwa maana ile mjengo tuko nayo ni ile iliachwa wakati wa ubeberu. Kwa hivyo ombi langu na hata manyumba ya officers ni nyumba ambazo huwezi ukafurahia. Hata officer akitoka kwa akikaa kwa hiyo nyumba hawezi kuwa na raha. Give them equipment, give them offices, give them proper housing so that they also appreciate that they are part and parcel of the community. Chochote kile ambacho kinahitajika ambao labda serikali imekosa kulete, tunashikia pamoja kwa sababu hii usalama ni yetu na hawa ni maafisa wetu na ni mzuri kufanya namna hiyo. Gwenge mag Budalangi e kaunti ma Busia osebedo gi midhiero mar pi ka skunde gin moko kuom kuonde ma oseyudo midhiero. Jotelo makono koro kelo chenro mag kunyo pi mar reso jopiny. Jaod bura ma Boasi mano Catherine Amanya osiro chenro mar keto pi ne jopiny e skunde primary ma Bubango mayudore e woda ma Bunyala West.
Jopinye kar chung od bura ma Wajir North ojiw mondo donj e pur mar keto geno margi kata kar keto geno margi kuom pith mar jamni. Koloso e kinde limbe mare e puodho ma Korondile, jod bura ma Wajir North Ibrahim Sanei okoni puodho no malachne mar eka 2,000 dhi tieko midhiero mar nok mar chiemo e kaunti ma Wajir kod gwenge mag nyandwat ma ugwe ma Thurka. Jopiny makono opuoyo jaod burano kuom tiyo kanyakla kod jopiny mar kaunti no ma Wajir e jiwo weche mag pur e gwenge makono. Piny owacho mar kaunti no kokale migawo mar pur osingo mar keto kenge mag medo jiwo pur kendo medo keyo ne jodaka. Kata obedo ni okenge imedo keti nok mar pi, pod en midhiero mar jopiny kagikoni kelo pek ne weche mag pur. Ka sirikal kaunti ma Wajir osingo tiyo kod piny owacho mamalo, ineno ni jopiny oyudo sir e weche mag pur. Hemisphere of Kenya. You tend to think that you know Kenya, you really don't. This is what Kenya is able to do. Ourselves can feed Rift Valley and other parts. This investment is enormous, and the county government of Wajir will work with you in securing this investment and at least having our people change their way of life from the normal or the traditional livestock rearing lifestyle to at least farming. All along we used to say in northeastern Kenya, we don't need to get food from other places. It is only determination, and the determination now has been shown by the leader. Given that now the leader for Wajir North has shown us example, I will also request the entire people of Wajir County now to go this way. Wakati kiangazi ile haikukuja, mtu anaweza kuwa na ng'ombe 100 na anatembea bila hata shati. Hiyo yote ilikuwa ni shida. So wakati mifugo imekwisha, hatukufikiria kama kutakuwa na maisha ngine mbeleni. Kumbe maisha kijana yetu ametuonyesha, mheshimiwa. Sirikal ma piny Romania kod 10 kaunti ma Migori oriwore lwedo mar tego sectors mopogore opogore e kaunti no mabiro konyo e loko ngima oganda ma Migori. Kagiloso e boma ma Migori, jambetri ma piny Romania e pacho kae mano Gentiana Sebu wacho ni sirikal mar piny mare oseikore mar bero sectors mopogore opogore e kaunti ma Migori, monyondo sekta mar pur, tudruok kod thieth. Kaluwore ni piny Romania osegoyo kenge mathoth e bero sectors go kendo ng'eyo gigo mathiro dongruok mag sectors go e pinje mag Afrika. Gavana ma Migori Ochilo Ayako olero ber mar tudruok makamano e bero sectors mopogore opogore e kaunti no, ahinya to e kindegi ma sirikal mamalo odeko chwalo omenda ne sirikal mar loch gwenge. When we establish cooperation, that we can learn from each other. So all of us, we make mistakes, but we have also successes. And it's important to learn from both of them. So we are also an agriculture producer from many time. Traditionally, we have a large agricultural products. And we think that this is a common basis. We can start from the experiences that we have gained in this field. We have discussed with her possible areas of engagement, and among the areas of engagement include the health sector, specifically areas of use of technology for management of health services. We have also engaged in the area of agriculture. Agriculture is the main economic and social activity in Migori County, and we are exploring the possibilities that are available in Migori County.
Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Sometimes, lose a battle to win a war. Play responsibly. Meher winj gima nyisi manaf no pod ngima. Ngano no kapo. Chal ni chieng no en gi hawi. Inwe chanda, kata kamano sani pochantie wach baba, gi wach nyaminwa matin monego beni wan sani. Baba, bende iniero mtoka ma an godo ni? Nyathino. Mama Meher, winjane. Mtoka marani dhi mos ahinya. Chal ka gima mtoka ni okethre. Mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV.